e speed moro mok nyal miyo ogore piny. Erokamano. Tipo nade sia bende usenyiso derepe pile ing'iyo tineno kondik moko bende nyisi ni to ko winjo bed ne dhi kilomita molo mae. Tiyudo ka derepe otiyo mana mondo ibed ni mano michajo gi kata omenda bedi kete wiye kanyo midendo miluongo ni charges. Dibed ni gin piny ahinya ma gin gima ginya chulo mana mayot nikech iyudo ka thuolo machuok kendo ajalo chako timore. En wach mane mamiyo gigi chako timore kendo to ka en gima bende koro tenre kod ngima dhano. Owinjo bed ni ng'iyo yo makare. Gima timore e wach pimo osigo ni en ni transporters magin jok ma ting'o osigo nitiere groups magise form mamiyo kata timwa temo lao gi kendo manyo gi gotieno gichal joma ondiko ji e gwenge kendo ma monitor movement mar timwa kaka waringo e network mar Nyanza. Koro iyudo ni kidhi chop mine imak lori moro to maybe onya bedo lori moro ma onge grubno kata jogo pok ong'eyo ni nitiere group ma monitor timwa ni. Fines kata charges mwawuego gin fines mang'eny. Newach iyudo ka en fine ma range between 50,000 to 400,000 kalure gi kaka ikalo kiwango madwarore. Koro ok en fine matin, en fine mang'eny to be momiyo ineno ka the transporters osedhi to an extent makoro ging'iyo kaka ginyalo beat the system kata ginyalo utiyo gi yore moko ma ok girom gi team wa mamiyo kata mang'iyo gi mondo kik gikalo sigo mang'eny.